Ramogi en otieno mar tarik 15 dwe mar 10 higa mar 2022 odiochieng' ma piny mangima dhialo mine modak dala. Kawuono king'iyo tineno ka chako kama opogore kaka iwacho ni chenro mar weche manyien oting'o oganda mathoth koda masinde mathoth. Kama ntiere ni iluongo ni gallery, kendo kaka ing'iyo nitiere chuo kaachiel koda nyiri kata nyako mobet kendo dich mar mondo mi une weche manyien e yo makare. Wantie gi ng'ama ochung'ne autocue, mano e kama wasome weche manyien. Nitiere ng'ama ochung'ne sound, mano manyiso ni duol nyaka bed maler sama chopo nwe yamo. Wantiere koda jalno mabende ochung'ne weche mathoth, mano director Philip bende obet kanyo kaachiel koda jomodong' maneno ni weche manyien ochopo nu. Komachielo nitiere kamindike news. Kawuoka tabiro dhi nyaka studio kama bende koro wachiwo e weche manyien. Kaka ne wasewacho, kawuono dhialo mine modak e dala. Thuolo mari mar oro nyinge mag joma mine ma idhialo modak e dala. Bende kawuono e weche goeko mag mine wacho wang'iyo sigand mine matiyo matek e puothe kaachiel koda chiro. Kapok wachako, magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Impunity is insisting on appointing chief administrative secretaries when the court has declared that you should stop. Nyinyi mulitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula. Kweth mar Azimio One Kenya Alliance medo kwedo tend William Ruto ka Ruto to dok ne chenro mag sirikande. Agombo kata ni achope kiwango moro mar kina Ruto hao wenye wako na shamba kubwa kubwa. Piny mangima dhialo mine modak e dala kawuono. In idhialo miyo mane? Rowere maonge nyalo mar winjo kata loso oketo maino e ohala mar luoko geche e boma ma Diani. Machiegni nyaka Ramogi nyinga Simfros Okinda Eloja Elieta kajaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odhi nyime kod kwedo piny owacho mar William Ruto kagiwacho ni Ruto tayo piny e tok chik kendo gi wang' teko. Mae biro mana ndalo machuok tok do weyo thuolo josiasa motenore kod Ruto mane buche mopogore omako. Jotelogo ne loso e liend owadgi Raila Odinga kod min jasiasa Andiwo Mwai mane giyuoro e kawuono e kar chung'od bura ma Bondo. E thuolo mare mokwongo mar yuoro e nyasi mar lela e kaunti madala gi Siaya tok yiero maduong' mokalo, Raila notelo ne josiasa mamoko e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kwedo piny owacho mar William Ruto. Kane oloso kod oganda, Raila owacho ni wiye pok owil ni ombulu ma pacho ka ne ok ogo e yo makare kosingo kawo okang' e thuolo mabiro mar thiro chochni mar ombulu e yiero mamoko mibiro bagi e pacho ka. Mondo ng'e ni le manulawo cha onendo e thim kacha tene gi tongo joka yanam e agoge. Emomiyo owacho ni jiwacho oling'ale ka jochien ka jothurwa nyawo wacho ne moko yokona ni gisibedo ka giywak to pi wang' gidongo mana igi. Kama nitie kacha una kuru ni ewi yath to wach ni agoge. Omiyo gowa gini wawacho ni wuonde koloyo to gini ok biremo kama kech korem kama to onge tiende mar higa 2027 mondo yo Kenya chako dogo mondo go gwen nidhi chwe pap nidhi go mbulu kaka siti go mbulu masije koth goyi chieng' chami ka ochopo godhiambo to ng'ato chobet kama iluongo ni Venezuela ema go mbulu makoro wacho ng'ama yombe ng'ama nadi. Nyaka watamre. Jotelogo bende oseyo piny owacho mar Ruto kuom moyo thuolo jotelo manyocha buche omako e doho. Giseyo Ruto kuom koso luwo chike mag doho ma pacho ka giwacho ni Ruto tayo piny Kenya gi wang' teko kod agoko. Impunity is insisting on appointing chief administrative secretaries when the court has declared
that you should stop. I cannot see a court in Kenya which can take Waluke to imprisonment for 67 years and let him go, and somebody is charged for stealing more than 100 times of what Waluke is accused to have stolen, and you set him free. Benegiseo yango tiyo kod kothe momedie nyinyo mag jiemo. Impunity is telling the Kenyans without consulting them that you want to allow GMO foods. Orango wacho ni tend Ruto keto maino eseo jatend piny machon Uhuru Kenyatta manyocha osedhi yweyo kar mondo gichop singo mane gichiwo ne jopiny. You are going to hear less about Mama Mboga. You are going to hear more. Give us a little bit more time. You are going to hear less about jobs. They are going to say Uhuru spoiled the country. Uhuru is not the president now. You knew he was president. You knew what Uhuru was doing. So when you have taken over, Mama Aida Odinga notiyo kod thuolo ni mar kwero rowere mondo thegre gi yedhe mamero ji maketo gi e mirima marach. Mama Aida ne wuoyo odiochieng' achiel kende bang' tho mar jarit mare Barack Oduor. Gima daher wacho ni jok matindo, weuru mirima. Waswahili wacho ni hasira ok dibedi ni min gibirima hinya maka ng'ato kosoni ni kata ng'ato moso girlfriend ni tinego. Jotelogo ne loso e kinde mane giyuoro liende Lida Mwai ma en min jasiasa Andiwo Mwai. Bende ne gichopo e liende Raila miluongo ni Jackton Ajuma odiochieng' ma kawuono. Ramogi wadhi nyime kama jatend piny William Ruto ramo ni yo maber mar duoko nengo chiemo piny ka achiel gi tieko midhiero mar kech en miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Ruto ma oloso e kaunti ma Kirinyaga onyero paro mar jotend Azimio mar miyo jopiny mogo ma nengo ne ogonyore kaka yo mar kedo gi kech kod idho e nengo mar ngima. Ruto bende singo ni omenda moyiedhi mar Hustler Fund mar konyo johala matindo dhi chako tiyo dwe mar 12 higani. Chris Owino oluoro limbe mar Ruto Kirinyaga kendo loso na report machal kamae. Bang' jotelo mag Azimio la Umoja soko wang'i kuom jwang'o oganda jo Kenya kaluwore gi idho malo e nengo mar ngima, jatend piny William Ruto kod jotelo mag Kenya Kwanza owuok oko kendo dok ne piny owacho mare e wi seyo mar dino itgi ne midhiero mag jopiny. Loso e nyasi mar yawo ayanga yawo maduong' mar Thiba e kaunti ma Kirinyaga, Ruto onyonore ni piny owacho mare nigi chenro madimba mar duoko piny nengo ngima ka achiel kod kedo gi midhiero mar kech kuom miyo jopur mbolea e nengo mogonyore. Jotelo mag Azimio kotelnegi kod ogai mar ODM Raila Odinga ne oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom ling' thi e kinde ma jo Kenya to kale matek kaluwore gi idho malo e nengo mag chiemo. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya. Utasubsidize mpaka siku gani? Afadhali kujenga economy, bei ya mafuta yenyewe ishuke yenyewe, tufanye kama ile kazi tumefanya hapa ya damu ili bei ya chakula ishuke yenyewe so that we can have a stable foundation to grow our economy, and we are happy to be part of that as leaders of Mount Kenya. Jotelo mag Azimio ne okwayo Ruto mondo duok nego mogo piny kuom thuolo machuok kaka yo maber mar konyo jopiny e keto chiemo e mesa. Ruto bende oyango ni kochakore dwe mar 12 higani piny owacho mare dhi pogo jopur gunde milion 7 mag mbolea e nengo moyweyo e chenro mar konyogi yudo keyo mobup, yaro dero mar chiemo ka achiel gi duoko piny nengo chiemo. Kuanzia Disemba mwaka huu tukifika msimu wa upanzi, as we go into the season from January, kuanzia Januari tumepanga mifugo milioni 7 ya mbolea ambayo tutawapatia wakulima wetu wanaozalisha chakula kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni ngano na zile kahawa na chai. Ewi midhiero ma okel kod lokruok e kudho mar kor lwasi, jatend piny okwayo oganda jo Kenya mondo pidhi yiende maromo 100 ng'ato ka ng'ato kaka yo makende mar bero alwora. Kila Mkenya
apande miti 100. Hiyo itatupatia miti bilioni 5. Kama uko na mtoto mpandie miti 100, kwa sababu kama mtoto mwenyewe hawezi kupanda, umpandie miti 100. Yule amezaliwa, sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto apandiwe miti 100. Hivyo ndivyo tutahakikisha ya kwamba kuna mazingira ambayo itatupatia hali, ambayo itatupatia maji, itakayotusaidia tuweke kwa damu, tuzalishe chakula, ndio tuondoe njaa, na tuhakikisha kwamba tunatumia hiyo kilimo kuzalisha uchumi wetu. Yao maduong' mar Thiba igeno ni biro kuoyo pi e puothe mag ochele madirom eka 70,000. Jatend piny bende osingo mar manyo chiro ne ochele kod majan mapacho kae e pinje ma oko. Ne jo ohala matindo, jatend piny osingo ni omenda moyiedhi mar Hustler Fund idhi chuogo e giko higani, kendo kwayogi mondo gilos grube mag saga mar mondo gikaw hola mar ber ohala maggi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto ogwelo Amin Mohamed Ibrahim kaka jatend okwach kich manyien. Mohamed Amin ma otelo ne weche maiye mag duol matayo tije obila dhi kawo kar George Kinoti mane ogwetao thuolo machuok bang' William Ruto kawo telo kaka jatend piny Kenya mar 5. Ruto ogwelo Amin bang' duol matayo tije obila dayo dhoji 10 mane olap dhogi ndong' ni limo makamano e juma mokalo, kendo chwalo nyinge 3 ne jatend piny. Motelo ne mano, Amin Mohamed ne ogwel kaka jatend DCI mako jolo tarik 30 dwe mar 9 higani kaluwore gi gwetao mar Kinoti. Amin ne oriwore kod bad migawo mar obila e higa mar 1989 kaka japuonj mar obila mag kadet, kendo kaluwore gi tich maber ne omede lemo ka jatend okwach kich e gwenge mag Hoho mar Okak, Masawa kod Imbo mar Kenya. E higa mar 2004, Amin Mohamed ne oriwore kod log tich maduong' mar okwach kich e lemo mar jatend timo nonro. Amin bende ogwel kaka jalup inspekta matayo weche maiye ma DCI e higa mar 2019. Moko kuom ji ma bende ne omuonyo law ne lemono ne gin Munga Nyale, Nicholas Kamwende, Eliud Lagat, Laktar Simon Wanderi, Esther Seronei, Bernard Walumolu, David Birek, Paul Ndambuki kod Michael Wiso. Miyo moro ma jahigni 29 dhi nyime kod yudo thieth e osuptal maduong' ma Kisumu bang' jomaundu monje e kar dak mabondo kendo wang'e gi mo mar salad maliet. Obila odino ne jaod miyono ka gilero ni okonyo e nonro. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Mantie ni awinjore matek to beno ka ikra mar bedo piny kaka bedo ni. Deborah Atieno wacho ni masira ne ojuke e kar dak mare ma opuk limbo e kar chung' od bura mabondo. Mondo bi onindi tawinjo ka jomoko temo yawo dhot. Koro apenje ni be iloro dhot, to nyisa ni dhot noloro. Takone ni chungi dhi confirm ka ni loro dhot nikech nyithindo nindo ga e sitting room e floor. Koro kodhi mondo chope dhot mar bedroom toromo gi jogo to ringo kuduogo mak astuka kang'iyo jogo to ne gin gi toch to ringo duogo maka to kona ni kikigo koko jogi jomaricho. Deborah omedo ni e monj mane otimore chuny otieno saa 8 tarik 8 dweni jonjorego nonyise ni oorgi mondo gikaw ngimane. To jogo moni dwa chuoya gi pala, ne gin gi pala gi beti to gilora piny e kitanda. Koro oketwa e floor to jaoda nomaka noholda kama. Koro gi nyisa ni jogo onyisa ni oorgi ira to gidwa tieko ngimana. Then ne gin gi toch odhi olwar piny. Koro nomiya ng'iyo face gi, but ne girwako face mask e wengegi gi gloves e lwetegi. Kanoloso gi Ramogi TV otandane mar thieth, oyango ni e seche mane osare, jomaundugo ne olo kuome salad maliet mane giting'o e thamos. Ne giwacho ni onge gima wacho, to gipenjo ni gidwaro pesa.
ka giwacho ni gidwaro pesa to jaoda wacho ni ne en gi 10,000 cash 10 manokwaya before ni to nyise ogamo. Koro kosegamo to pod duogo olda piny tawinjo ka gimoro olore kuoma maliet. Koro ka winjo gino ko olore kuoma maliet ta scream. Koro ka go koko to jirani hapa ni owinjo to scream be oko kon. To giringo ka gislide e dier ot ka giwuok oko. Then majirani obiro. Koro kwa confirm waneno ka thamos kwa moko lights koro ne gin gi thamos no ne gitingo gi salad. Then koro nawinjo marach tanyiso gi ni gitera hospital. Joluo goyo ngero ni miyo ema muoch kayo. Min Debora marito nyare otanda midekre yuago ratiro. Kata sama wuoyo kodu ni ase wuoyo gi osiesa sane odage ni nyathina ni ok ndik statement nango. Okonyal ndiko statement nango Bondo police station. Apenga nikech sirikal aparo ni penjo wach to ka wuoyo kodgi to gidwalo mna koda wach ni giloka mna ne achalo mna raura dierge. Mama inge kofisi, mama ingia pale, mama rudi hapa, mama nenda urudi. Hii ni mchezo gani ya serikali? Serikali ya Kenya tutapata haki lini? Lini tutapata haki? Debora kodanyuolane giduol mar mirima chwalo kwayo ne piny owacho. Akwayo mana mar sirikal okonyal wuok kesna no mondo ayud adiecha. Aendelea gi maisha na. Lwenyo bedo mang'eny e kind nyithindo e udi. To lweny ni gik mana ni etizaida onegi nyathini kata nyathini uneko. Koro sirikal obede gi plan moro monyalo sekiwago jogo mose report ni lweny ni e utegi. Tend od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma Kisumu oyango ni Debora yudo thieth makare. She had sustained 27% burns, which were superficial burns of the face, the left breast, and the arm. Currently, as per our assessment, Deborah is not very sick. She's actually in a stable condition, and we are glad and we hope that she's going to do well. Jaod Debora masani nitiere e lweto bila, koro konyo bila mabondo timo nonro matut ewi masira no. Geno koro nitie ni Debora biro yudo ratiche kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mano wach malita enya geno en ni obila biro timo nonro makare kendo miyo no biro yudo ratiche. Piny mangima dhialo mine ma odak e dala kawuono e gweng' mar Namba Kodero e kar chung'od bura ma Suna West. Jafwambo marwa Hilary Okeyo ne otwak kod miyo moro matimo pur mar ohala. Morin Ayuoyi ma en japur mar oduma, omuogo, rabolo, oganda e kind mamoko. Ayuoyi wacho ni pur osejole kendo osegere ma e sigande. Ilonga ni Morin Ayuoyi, ana japur. To gimimiyo nadonjo e pur, kadonjo Suna ka, nayudo ka ji puro, to mano is the main gima ne ng'ato nyalo yudo goyo mar chiemo kata mar chulo ne nyithindo fees. Koro ka nachako goduma, nachako puro oduma a quarter eka, manogolo na ogunde moko 4. Kas bang'e, nikech kaka nyithindo ban go madhi e skul, to skul be pesa machulo ng'eny. Koro bang'e kamano kaka pur medore e kaka amedo pur oduma, nikech koro demand ne ni malo mokatere skul tayudo gi pesa maber. Koro kamane kaka intie. Kas bang'e adonjo e puro mar marieba kaka ineno gi sani ni. Marieba kipuro kaka sani, marieba en siling 100.
To kipuro kaka maraba kaka manyalo golo ni kata siling 2,000 maraba achiel kamae 2,000. Gigi auso gi antie gi machamo to gi mauso. Ntie puodho maketo ma ichamo to ntie miuso. Koro miuso dhi maber nikech ka uso oduma kaka sani nengo oduma ni malo. Nyocha wapuro season mokalo pod wakano oduma warito nengo mondo idhi. Nyocha uso at 130 sani koro en 150. Warito mondo chop 200. O create much impact kuom puro cause antie nyaka gi ja form 1 to pure mapuonje. Ame pod adhi school to pure mapuonja. Gik mapuro gi nigi demand cause iyudo ka samoro karwa kaendi jomoko onge puothe madongo. An kaka an gi puodho maduong'. Chakre dalana kocha nyaka piny aora koni. Koro apuro gik mang'eny. Iyudo ka ng'ato samoro no puro muogo, tan an gi muogo, an go ganda, an gi rabuon at the same time. Koro gini bro miyo supply mara bedo malo nikech antie gi variety mag gigi. Demand mara bedo malo nikech iyudo ka samoro supply e school. Jo school biro iyudo ka sani ng'ato wawacho ni kodhi kaka Maribo sechopo stage ni ng'ato bira to book. Obira to book ni ma achuli pesa marom nadi kama. Haya, oganda be koseolo ma ng'ato biro puodho ni ko oganda olo. Most of them wanakuja wanashika shamba. Ng'ato nyisi ni ma kikimi ng'ato ka tie ka isegole titimire nade imiya. Koro mano timre nikech an gi variety mar commodity ma jogi nyalo dwaro to jomoko gi ng'ato nigi puodho matin tin. Kas apart from this nitie nyaka puothe ma ahaya. Pur ok ma adak godo. Apuro atiyo tich moro. Atiyo gi migawo miluongo ni CEB Kenya ma empower young women and adolescent girls. Koro in fact gigi tete ka biro to ochakre gi dreams cause gine mane gi empower young girls on how to manage themselves financially. Koro matima medo na nikech mahitaji ng'eny. To yuto mare ber ok onge lal. Samoro tich onge pur konyo. Samoro ipuro mimea mari ok otimo maber. Awach nango chamo ok otimo maber. Ntiere harakati ma samoro koth chwe kaka last season. Koth no chwe seriously. Ma kaka waneno kaka kacha siany. Napidho oganda kanyo nolala. Aya ka bende oganda nolala. Oduma no kotimo maber cause koth ne ng'eny. Aya mar ariyo sani kaka chieng' rieny sana. Nitie kute moko machamo oduma. You end up samoro ni kute go chamo oduma to ka gidonjo oduma ka ok gibedo spray oduma kethore. Ka chiemo onge ot nyiso ni nyithindo dhi nindo kech. Ka nyathi ok odhi school ng'ama miyo mipenjo. Koro ng'ama miyo nyaka ti matek. Pur, make yourself decent, rwakri maber, ok onyiso ni ng'ama bed mochido. Kise puro miseloso gigeni maler, duoga kaka ni intiere. Pur nigi faida. Gisani to kane kanyalo we pur cause awali na wacho ni pur ni emambe chulo na fees. Amba somo kama ntieni. An gi nyithindo adek ma ariyo dhi school. And they are going to an expensive school. Koro chuna matek ni nyaka endelea gi pur. Bena gombo kata ni achope kiwango moro mar kina Ruto hao wenye wako na shamba kubwa. Achope extent manyalo golo kata ka puro tagolo lote 100. Mano kaka agombo ni ka Nyasaye omiya ngima at least anyalo puro more than 20 acres mayudi kata gimoro maduong' makata kitero